Enotino maber kamoro moro na intejana mar LTN en thuolo maber mabende wachako kendo wadhi nyime kod chenro mar kuku mar wach mikilni kinde ka kinde kod Jeff Olombaga ka in kod ote namba wane malo kanyo Facebook Lolwe TV Twitter @odinga olo tino makawuono wadwa wuoyo weche go mag lokruok mabende wasenene sekta noero mar somo wadwa rango to moloyo weche go mag kuo mosebede penj koni kod kocha ka achiel kod okenge mabende sanieri itimo emigao mar somo maindi kuku mar wach otieno makawuono arwaki studio. Kamano Jeff. Chaki moso ganda wana ng'eni ging'e kata kamane chaki paro ne ginyingi samoro wana kod ng'at mako kaneno wa odiochieng' makawuono. Kamano. Kapok aparo ne oganda nyinga. Amo mi Twitter nato kiwachi. Wacha mari bende ginyalo di achiel kachiel en Atorengo Kenya. Kendo wayudo achiel kachiel yoro ne mondo wakaw penjo gi achiel kachiel mondo wawachnu jokanya nam. Kare moso ganda. Kamano. Nyikwara mogi ageno nuwa Easter maber nyinga Richard Orengo. Kaka sewacho Pilanu Kisumu County. Arwako kamano. Orengo ang'eyo ni in jalno roma ohero weche mag somo nikech in bende sombi ok thin. Ang'eyo ni sombi en somo maber manyalo ponga gula achiel ariyo adek. Ang'eyo ni sombi ok thin mano gima nyalo wacho confidently gima dwani mondo wawuoyo Orengo en ni to miya pachi ni sani nyaka ne Migosi Fred Matiang'i kaw tich kawuok kuom osiepni Jacob Kaimenyi inyalo wacho na osiepni Jacob Kaimenyi mane godo Nairobi University. First of all, kaka nasewacho kendo na repeat ni Jacob Kaimenyi originally en ngama incompetent. Koro okonya bedo siep na enya. But Professor Dr. Matiang'i en ngama everybody amosebede. Josebedo kana na performance mare. Aparo inyalo paro chien kaja kane Jubilee odonjo serikal. Kane Matiang'i oyiere Minister of Information and Communication. Iparo kane ntie issues mag moving digital, lakini wadhi digital wawuok analog. Most media houses ne ok dwa wadhi digital nikech ne gidwa ni thrive monopoly mane gi enjoy ndalo analog. And we can remember kaka Matiang'i no push ma Kenya the digital makata wari gi panic mane giketo wago ni kwa the digital ni gik moko dhi collapse ango dhi timore sani no ka wan lolwe ka wan digital wadhi maber. Mara riyo Matiang'i kane and you can compare gi Kaimenyi miwacho no siepani. Ineno ka sani utere Ministry of Lands o link romo lalo onge kata gimo timo kuno. Onge weche mawachore. Matiang'i kanyo bire Ministry of Education. Nyocho timo three major things. First of all nyakwa appreciate. Nyocho engagement Matiang'i nyocho engage between okelo engagement discussion between TSC gi teachers unions. Ineno kan tie kata kan tie weche to ineno ka gi discuss gi. Oken gi moro mar mani wacho ni teachers should go back to class. Ineno kan tie engagement between teachers unions gi TSC. Mara riyo Matiang'i has been working on gimilo ni fees, school fees. Skunde mang'eny nitie ma charge school fees exorbitantly. Idoni nyathi some school moro mar district dala. To fee structure idwaro ni chul 40,000. Depende bana 40,000 per term. Enango. To how many parents can that? Koro lazima Matiang'i has been working in a pro-poor way. Pro-poor tinene ngama neno ni jomudhier be omi opportunity mondo dhi nyime maber. Inya paro kano release results ma KCSE mokalo. No watch issue manentie controversy between ranking of schools. Inya paro nentie a lot of misunderstanding kanyo. Tino kama Matiang'i biro momiye instructions mo chiwo direction ma very clear. And the ultimate one makoro wa discuss kawuono ni. Ineno ka there have been issues from as late as 2013. Ni every year kawuono penji dhi tim kata kin geography paper 1 kin. To kawuono nyithindo te ni kod Facebook. Wane kidhi kin ka paper biro to it is the same paper. Manyo ni Facebook tema nyithindo timo. So exam cheating and exam leakage has been happening over the years. Tuwaneno kama Matiang'i obiro to kawo gini head on. Since the history of Kenya, National Examination Council poko bedo disbanded, the board no kaka bedo disbanded. So why is a very courageous move by Matiang'i. Ineno kama Matiang'i has been dealing with the principles kwende michwade nyithindo, kwende teachers are breaking the law, kwende misappropriation of funding. You don't know miss school pesa, headmaster gero kama na ot, moko ngiyoma na punda, moko timo ngiyoma na pikipiki. Koro Matiang'i has been dealing with so many issues and we are seeing him having proactive leadership. Proactive leadership, ingeni jatelo Jeff, jatelo tena nango, tielo ni bet mbele. Matiang'i wasema nyaka nodonyo mizo osebedo ko bet mbele on most of the issues. Kata curriculum development issues madhi nyime, he's in charge and involved in all the processes. Anaparo ni kipenja ni to Matiang'i osebedo ka perform nade. Aparo ni Matiang'i has been performing well and it's a sign. It's a sign. Nikech ingeni Kenya ka wasega bedo gimoro ni the only two tribes
manyalo bede cabinet gi those positions. Tino Matiang'i is from a different tribe to bring in gimiluongo ni competencies gi capacity makonyo that ministry to move forward. So Matiang'i I think is doing a good job. So it is our responsibility kaka jo Kenya. Mondo wamiye gimiluongo ni moral support kendo wamiye support motegno. Mondo tich mochako timono otime kendo time maber kabisa. Mondo next year kochopo kik wawinj nitie gima kwalo penj, kik wabenje winjo exam leakage, kik wabende ni headmasters charge fees mar above the circular. Circular kogol gi ministry wabed ni ka chik owuok to ji luwo chik. Koro aparo ni Matiang'i tiyo maber. Ero kama nenyo rengo gima dwa penji kenda winjo kae wacho maber ni jok matiyo maber gi kie mwadwaro. Samoro waneno ka jok matiyo maber gi ogara mamoko dwaro ni mondo thirgi kata gi intimidate gi. Waneno ka notere joma mokalo chande komiti mochung'ne weche mag somo. Ni neno kaka gitemo thire in ni ka wach no ero na. An mokwongo gima nyaka wang'e ni Kenya ka asegabedo ka wacho pile pile ni the problem wan go in our institutions are not working. Institution tie mobedo charge gi responsibility mar oversight. Institution no iluongo ni parliament. The only problem wan go Kenya ka ni parliament had been taken to the dogs. Parliament ok ti. Nikech parliament ang'e ni gimomiyo gidwa Matiang'i nikech koro Matiang'i o disband NEC. Koro gidwa kelo logi nikech aparo ni gidwa ni mondo ng'is gin gidhi investigate kata NEC cha mondo giyude kata bribe gibede committee sitting moro kanyo. And man they are feeling ni Matiang'i has overtaken them. To gimomiyo Matiang'i overtake nikech Jeff issue mar ni penji kwalo no wuok karang'o. No kata 2 years ago. Parliament has always been there. Why did the parliamentary committee in education or investigate ne gini mondo miwa report? Gisebedo ka giling. Koro sani nikech someone is doing something, koro ka giwuok ni ni Matiang'i dhi matek ahinya, ni Matiang'i dhi matek ahinya. Kenya wan kamiluongo ni wane runway. Wasechopo kama koro Kenya dwa take off to the next economic level. Sani kama koro Kenya nitie ni Kenya dwa joma dhi matek. Joma dhi mos onge chance Kenya ni nikech joma dhi mos rito ni gidwa react. Wan ji ma proact, ji ma act. Koro mimi wadwa nyiso parliamentary committee ni bana unu sebedo kuntie kae nyaka ne wayiero 2013. Penjo sebed kikwalo every year in year out. Gin gisebedo ka investigate mana gik moko ma relevant. Koro sani someone is doing something e wach kwalo penj koro gibiro ni ng'ano dhi matek. Ok apar ka parliament nigi moral authority mora mora mar nyiso Matiang'i ni kiko wuoye wach national examination nikech it is the same parliament mabro impeach Matiang'i kopo ni Matiang'i okotimo gino. So parliament is, I think, is playing a reactionary role. They are reacting. And can Matiang'i tangalo dismiss gi. Nikech onge value magi keto nikech gine sebedo ka timore to there's nothing they have done about it. Ero kwa nanyo rengo winjo kai kile maber. Wacho ni gin bende ne oseket gi committee ne rono bende gitimo no to ginyiswa ni oyo waneno ka weche mag somo dhi marach. To adieri gimi wacho ma winjo kanyo maber ni dene Matiang'i ok ochako gigi kigine mane gidi wuok oko ne Matiang'i wadwa golie tich. Degi gole. Koro kama Matiang'i tiyo sane iwinjo ne the late Kajwang' ne wacho ni slow down. Parliament wadwa nyiso parliament no slow down nikech sama koro Matiang'i kititi koro sani wadwa dhi mbele. Nikech adwa na nyisi gimoro e wach ma Matiang'i timo ni gimomora kabisa. Kane wawuoyo ka about Professor Kaimenyi last time nang'isi ni is very incompetent. To nang'isi be ni nitie ng'ama ne supervisor miluongo ni Professor George More Magoha who was very competent. Ng'ama nogolo University of Nairobi from number 100 and something globally. Sani University of Nairobi ringo mane number 60 something globally. Africa ka to koro baro jite. Nikech what Magoha did in terms of Keto Foundation. Professor George Magoha would game ma would luo maber. Kokete National Examination Council, I can assure parents. I can assure teachers. No sekete. Sama koro entine. Ema adwa assure jo. Ananga mong'e koro nyiso jopuonj makiaye. Adwa assure jonyuol gi jopuonj gi nyithindo madhi timo penj 2016. Ni ng'ata man gi paro moro mar kopo penj, kamoro kata mar kwalo penj. Doge class idhi som. Nikech kama Magoha dwa kete gini okibiyie. Ero kuma nenyo rengo winjo maber adwa mondo wachni ero mar kaka ne okethi duol mar NEC oket joma nyien kod Magoha gini. Wadwa duogo wang'e to maendi bende biro konyo maber e weche gweko mag kuo mag penj. Kamoro ma intie maendi en Kuku mar Wach kawuok e Lolwe TV.
Kamara moro mantie jama mar LTN otieno maber. Wachako duogo kendo wadhi nyime kod kuku mar wach. Otieno makawuono wach ni eri liet mokalo. En wach no ero mar somo ka bende watemo range achiel kachiel. Ng'ama an go e studio na senyiso ni sombe ok tin. Koro miyo ka inene kiki wach kanyo ni oyo rengo gini go bogi mang'eny eto dak wang'e sombe. Gidwa ng'e sombe rengo to dhi atro rengo Kenya. Wach no ero ibro ng'e maber. Ka idin kod wach moro amora namba wani malo kanyo ero Twitter @odinga Oloo. Renga cheka kati their website mar University of Nairobi. To yudo nyingora. They yudo everything masetimo. Orego. Achaka rwaki studio kana gwani kamano duong kuom chopo Otieno makawuono. Kan wadhi e yueyo ne waweyo kamano wacho ni sani iri kolo kel migosi magoa gene e duol no ero mar nek. Mabende anene nono kaonge jatend migawo mano osebedo kod chir mar kethe mar keto manyien. In wach ni eri inene nade? First of all kaka nase wacho ni onge in the history mar education ma minister osega wuok gi gero mo disband an electoral an examination body kaka nyocha Matiang'i disband cancel mar NEC. Adona wach niya gima timore maber ing'eni Matiang'i ne disband gino to kawo ng'ama nonsense to kete gino onge gima do timo do luoko pigi omo to buko gi rangi molil to ing'eno kawo ng'ama very serious okawo ng'ama iluongo ni high caliber personality mago ing'ene is no nonsense. One thing kaka na senyisi ni jonyuol gi nyithindo madwa timo penj 2016 sani ka giwinjo nyene mago to gichak revising nikech ko gi revise to gibiro rem thoroughly nikech onge kama gibiro kwale penj no ok gibi yudo kendo penj no biro bedo negi matek koro manyisi ni chak revision sani but one thing wadon wang'e ne Professor Magoha en nga Professor George Magoha en a professor of medicine weche mag urology gi surgery kamano to Professor Magoha the first time manok mi obedo leadership role kanen principal mar College of Health Sciences kapok obedo kada vice chancellor the reform manokele College of Health Sciences results biro on time fees ichulo on time gik moko te dhi on time university college no nawe kanigi pesa kana okele kane Professor Kiamba koro vice chancellor my investment Professor Magoha's DVC admin reform manokelo then koduogo bedo vice chancellor my University of Nairobi people know gik ma university gimotimore University of Nairobi lip my University of Nairobi make so Professor Magoha en a performer en ng'ama ji ong'eyo kanyecha ene sani pod entie chairman mare Poisons Board ma pod entie kanyo ineno kako odil gi doctors ma fake gika ina omako ji so Magoha is the right person nikech Kenya kama wantie sani asega bedo ka wache studio ka ni problem onge Kenya leadership Jeff telo ma wango kaka sani mar Jubilee government mar gojieni oketo aye autopilot wacho ni mar gojia mar gojia gi Onyangoloni oketo aye autopilot koro wan waringa wakieka piny ringo to onge head koro chal dhe mong'ad ng'ute koro waringa to wiwa onge so that's why we are saying ni bana telo masani Kenya kama nitie ni Kenya dwaro joma jotelo to telo ken mar jomoluor telo ken mar ngoro ok nya bedo jatelo nikech telo seche moko kisebedo telo to ji dhi lawi ji dhi goyi ji dhi yanyi emomiyo telo ok dwa ng'ama ngoro koro Magoha to wang'e no ken ngoro kendo Magoha position makoro kete sani mar chairman mar council mar National Examination Council no en position ma we can assure everybody ni Professor Magoha is going to deliver on that role to ang'o mosebedo gi problem mosebedo ni penj koseseti to ikwale to ji revise throughout the year to that mentality osebedo nikech Kenya osebedo ni wan piny mo believe corruption ni Jeff kata nyathi mathino believe ni ka baba nigi pesa to nyalo ng'iyo penj to dhi revise out this is the culture ma must change to nyako change society nyako change among parents to joma onge pesa koro ok nyalo yudo penj joma onge pesa don koro menyo ni ng'ato yudo B+ to university onge chance nikech ka winyo ni school kana somo school miluongo ni Chevakali manyiso yudo A 300 gi wiyeni ma ine skune mane yuagoro negine chien kucho ne ok koido kata ja B- moro achiel to be gitema gidhi mana celebrate ndara to winje no yudo A 300 gi wiye nyalo bedo ni nyithindo bedo mariek but what we know any penj no kwal kendo penj no bedo leaked very early to problem and problem ma society also keto culture ni gimoro amora is possible ka in gi pesa wacho ni bana sani moving on and that has affected gimiluongo academic standards Jeff said the doctors mokuti kana Nairobi ka ko biwacho nying gi
Kidhi e clinic to doctor penji gima tuo itineno kodi o Google e computer, ong'e e computer. Wanong'e ne kidhi to daktari mako kalam to penji, to ndiko ni yath piny kanyo. Ni daktari Google kama to Google to ipenji ni bana magi to daktari mosomo kanyo. Magi doctors moyudo mang'eny to the university to be kwalo penj motieko moko timo anything. Ema mino kati the malpractices kata medicine tie lawyers gin lawyers ma fake. Lawyers ma ninga timo law modhi Kenya School of Law to kata court pokodhi. Ninga luongore Nairobi ka ni tujruok suit kende mong'eyo to court okodhi. Ng'ato japuonj to kata class okie puonjo. Ng'ato ena ng'oto onge nikech quality of education has been rotting. To quality of education is affected kama loophole nitie mar examination ka je. Nikech joseketo mentality ni the only way to succeed in life en kadho penj. Koro kaka the penj nyalo bedo there is a problem. It must be strengthened. So one of the ways me the strengthened, not the only way. And ensuring the examination gin credible, gin managed well, and there's no leakage. Makaji timo penj Jeff. Kan Nyathi ma Isiolo is seeing this paper for the first day. Nyathi ma Nairobi is seeing it for the first day. Nyathi ma Nyanza is seeing it for the first day. Koro it depends on how you have prepared. Okay, ninga no send on paper ni the whole of last month. Kuri mi mana mondo copy ukete exam sheet. Koro ma paro ne kako nego nwang'ie kaka society. Jirenga winjo ka wachnero en wach mar lit miwuoro kiwachone joma nego menda ma bende ni kod okang' mar yudo tesa machalo kama joma onge godo to koro gin gi chandre kaka ng'ato yudo B+ moro to ka onge thuolo monyalo donjo. Ke joma kwalo kande osedonjo gitelo mbele kacha onge gima jachan. To kata ng'ama yudo B ni pod nyalo dhi university but koro nyako dhi mana through parallel. To parallel be mana mar joma nigi pesa. Ero kama na nyorenga winyi maber gima dwani mondo koro wawene no ka thuolo wewa kata kamano nyisani to okang'o bende koro no kelo kod migosi mar tiang'i manyien nieri mar kumo nyithindo moyudo kod timni to sikunde koro kumen to ni nene na. An mokwongo awacho ni kum mar kwalo penj onego be ni kumo ji te. Sikul gi jopuonjre. First of all onego kum japuonj. Yes. Nikech japuonj in most cases cheating mar exams organize gi jopuonj. Yes. To jonyuol ma chulo pesa ma japuonj dhi ng'iyogo penj. Nikech japuonj ok ng'iyo penj gi pesa ne. Nikech magi ok nyithindo donge. Jonyuol ma golo pesa. Jonyuol miye pesa mong'iyogo penj to miyo nyithindo. Nyathi actually is a very small player e gini. The main players gin jopuonj gi jonyuol. But what do you know about chien Jeff? Na aseka watch institutions. Institution mane momi mandate marito penj. En Kenya National Examination Council. Ka japuonj nyalo ng'iyo penj kuom Kenya National Examination Council, wayie ni janyuol okoso, japuonj be okoso. To lakini National Examination Council ginto gi koso moloji ariyogi. Koro kiwacho ni punishment Jeff. To ng'ama onego bed ni bedo punished mokwongo. En ng'ama miyo responsibility, ng'ama choko suru mwachulo mondo rit penj. Iwinjo Jeff? Koro National Examination Council en ng'ama nigi the biggest responsibility e wach marito penj. Mar ariyo gin jopuonj. Nikech jopuonje momiyo tich mar mentoring nyithindo, mar gero society, mar kelo piny mo believe in morality gi uprightness. Piny mo believe a hard work. Even Jeff sami kwalo piny, you are a person who is not believe in hard work. Koro jopuonje manyaka instill culture mar hard work. Ni bwana, ko kisomo tidhi rem. Kisomo tidhi kadho. Ni penj cha ochalo harvest mar puodho. Ni ng'ama puro matek modoyo puodho maber mokete mbolea moloso kabisa. Yudo yuto mang'eny molonga opitho maonge mbolea to kodoyo puothe to koolo ne puothe pi. Koro nyaka still culture ni bana ng'ama tiyo mang'eny will get more. Ng'ama tiyo mathin will get less. Mogik parents. Aseka wacho ka ni bana parents oweketo nyithindo ni babu daddy. Nyithindo nyaka ng'isgi the truth ni bana kine school ng'ama somo nyaki bede piny seche moko kata 2 hours in a day. Mondo ing'e gimi somo cha, mondo revise concept, mondo understand, mondo ka penjo biro tinyalo kadho penj. Nikech ng'ama ni e school tije nyaka bed tested mondo ng'e ni gima nyichi somo cha iselane. Tinyalo mana lane kisome, revise, research maber. Makoro komi penj ni ndike tinyalo ndike ko penje yo mora mora. Iwinjo Jeff? So the problem any parents wa mose daddy kama ni ngumu wabro wuogi japuonj mondo odhi omno omi. Koro it's a comprehensive issue. Nyaka wang'e society, jonyuol, jopuonj to moloyo to NEC. Nikech wach examination kae NEC e sirikal. NEC e sirikal. Koro sirikal through NEC nyaka ng'ine examination, integrity mar examination. Oket malo ma examination ma ji timo Kenya kae can be trusted. Nikitimo penj Kenya kae tidhi Uganda to jo Uganda nyalo luori ni ai jo Kenya go joma timo penj matek kabisa. To kikwalo penj Kenya kae tidhi Uganda jo Kenya ng'amiyo penj onge kata penj motimo.
So it's a complex issue. To mogik en wach curriculum. Yes. Ma wabro wacho chiemo kayo kodewa no wacho mang'eny. Wach curriculum en wasebedo ingeni 844 ma ji wacho ni rachni. 844 ni curriculum maber malich. En curriculum mane ka wane wasomo to nitie practicals. To nitie theory. Usomo gimoro e class. To dhi kata ken agriculture. To timo gimiluongo ni terrace, making terrace. Kata koting'o loso gabions, kata loso gik machalo kamago. Tuwo kanyo tu dhi e puodho, tu timo practical. Jeff ipidho oganda, ipidho nyanya, ipidho kitungu. Ku usomo class nitie kata woodwork, joinery, ball joint ang'o, utimo tuwo ko tidhi tiloso stool. Ku timo kata welding, kata ironing, kata home science, kata tedo cake. Ne watimo gigo te. Tingeni later on nikech pesa odoro kendo ji ong'e ni penje kadho penje is the most ultimate thing. All those practical subjects were removed. Kuru judogo theory. But 844 kata kaji wacho 844 subject mane ber kabisa. En system mane ber kabisa. Nikech ne en gi practical gi theory side. To kaka nobedo modified masani kuru 844 mar kadho penj ni. Yes. Mato nyaka koro. Ero kama na nyorengo winji maber ka weche mag somo itware Kanyero. Aneno ka mana dhi e Easter chande na kalo Homa Bay County. Aneno ka oketne gi weche mag ler kata street lights. Oketne gi Kanyero to gimano obuoga mokalo oganda ngado gigi kipiny gi kwalo sola mana ye kanyo. Kisumu kana donja neno ka Kisumu ber kendo lights ochung maber kendo mana yene migu governor Ranguma mano tich maber. Kana donjo Kisumu na mor. Ka donjo Yugis na neno ka chunya ne ogore. Wadwa no akwer jodalawa. Ni devolution no kel ni mondo konywa. Ingeni bedo nude kubede mudho ga menga ahinya. Kata obiro to nyalo ga buogo ji. To wadwa ni jodala onge ni bana taya gi maber. Taya kaliele ndara kore ka jojuogi mabuogo ji kor gweng ka onge. Jukuoge muwuothi kor gweng madwa nego ji ka onge. Kata kiwuotho ndara thuol moro manyaka yie mudho onge. The benefit mar taya ma iwinjo ni county governments keted e kor gwenge ber malich nikech samo kel taya no to stima bobiro machie. Koro Jeff nya yo stima ikete odi. Kijana moro nya yao kamo go iranda nikech stima nitie. Koro adwa ni jodala wonge ni bana gik moko ka security lights mokele kor gwenge. Wang'e gi uru. County government does not have resources mang'eyo security lights gote. Wakony gi uru ng'eyo gi. Kendo ji madwa kwalo gigi miyo ni go gino pinto kaw solar panel go. Nyaka wabed gibed reported, police investigate gi, police omak gi kendo migi kum lich. Nikech giduoko we chien Jeff. Pesa mar devolution iwinjo ka wayuak ni 5%. Koro 15% mami awiti Homa Bay, awiti gero go street lights o Yugis. To jo Yugis to ng'ado street lights go to go piny to gikwalo solar panel. Solar panel idwa timo nade? To wito se kelo ni steam. Ok ikaw steam no ikete odi. Adwa ng'is jodala wani bana wabede uru joma becho. Kwadwa ni maendeleo bede kor gweng. Ero kama na nyorengo. Ageno ni mbede ne kalo Yugis ni neno wacho. I saw it. Okay, ni gimane mana neno okay. No nene, it was very bad. Jo Yugis kiknega ne iduogo dala tre chako wacho yo. No, wadwa no kwer jo Yugis. Ingen ko Yugis jo Yugis. Adwa no winjre ni ingeni gweng'no nochak jaduong' mane lich ahinya. Jaduong' Yugi. Gin joma becho. Kendo an kado siepe ga ma Yugis kanyo okindo gini otuo majaduong' otuo mwelo kacha. Gin jodongo ma very respectable. Nyakwang'e ni bwana owe kuodo wiwa. Stima en gimo biro mondo konywa ji madwa ng'ado post go nyaka wamanygi, wagenggi kendo wakwergi. Ero kama nyorengo goni ero kama no maduong' mokalo ageno ne kiwuok e studio to ichopo yodi maber otieno makawuono kata kamano gima wan mondo wanyiso ganda wa en ni weche go mag kuo mag penj gin gik ma ok ni kare kata in adieri kain kama itie ting'eyo ni ne okitimo maber ok en teko ni mano keti kanyo en adieri ni inyalo tiyo tijino to bang' thuolo matin iwinjo ni ochung ng'ani ti en wich kuo mago gi kaka korigo likumitie ni ok nyal tiyo nikech wi mane digo kanyo ok en wi en ginero marach to gine ji miwinjo gi samo kata ka ji gombaka ni nasomo kama yasomo kama gipon adira rego ni osiepe kama magwaro mogodo kia gi video do to nisomo kanyo nyisa jok ma nisomo ga chiela redio gine gi somo kende gi somo kende timo gini home tuition okay wacho giri kuma gitiyo gi jalo wacho ni okay wacho kama ne gisomo to ni somo gi ne somo gi Jeff ne somo gi Dan no gini somo kende gi okay wacho ko ni ko magi jima no kwelo penj kuko waro wacho ka go kelo leti